Chigni nyakorom gajuang ma en ramany piny wantie gi jalok mora Belinda Adhiambo nyinga Lydia Okeyo. En fungruok ne moko kuom familia ma nyithindgi nondhi gi jomoko ma ok ong'e bang' rawere mar mang'wen ma osebedo ka olal kuom thuolo mar jumbe ariyo. We thuolo kata kamano rawere moko ariyo to pod ok ong'e kama ntiere. E boma Embu anyuola mar Billy Mwangi onyiso mor margi bang' yudo fungruok kaluwore gi midhiero ma gisebedo go ka gikadhoe ka gimanyo wuodgi. Ka jokedo ratiro ma oganda dwaro mondo mi we thuolo rawere ariyo modong'. Rawere ang'wen mane ondhi gi jomoko ma ok ong'e wi tiyo gi mbui mar X e kwedo kitelo ma jatend piny Kenya William Ruto ka gitiyo gi tipo moko ma olosi e mbui owe thuolo. Billy Mwangi mane ondhi e boma Embu tarik 21 dwe mar 12 higa mokadho owe thuolo kinyi ma kawuono kendo koro en pacho kod anyuola mare. Billy ne ondhi e kinde mane oriko dhi liedo kama ne ondhiye gi jomoko ang'wen manomo wengegi. Anyuola mare onyiso mor margi kinde mane ochopo pacho, kata kamano ne giringo kode kar thieth mondo mitimne nonro pono ni en kod hinyruok mora mora. Tumefurahi na bibi yangu, furaha ambayo mpaka saa hii we have not recovered from that happiness because it was really a trauma, but now that he has come, hiyo mambo yote ya shida na nini, let us just keep it behind us. Let us stay with the boy. We watch him, but the boy is okay. Mtoto alikuja saa 2, nisikia mtu kwa gate mtoto anaitana mama fungua. Sasa ndio nikafungua nikaona he's okay. Hapo kwingine Mungu anajua tu. Kwanza ni kushukuru Mungu kwa sababu ya kupatikana kwa Billy Mwangi, na pia ni shukuru wananchi wa Embu kwa sababu tumepiga kelele mpaka ikasikika na ikaweza ya kwamba tumempata Billy akiwa hai. Familia mar Bernard Kavuli mane ondhi ngong taiparo kodariyo dwe mokadho bende oyango ni wuodgi yudre gwenge ma Moy's Bridge county ma Uasin Gishu okinyi ma kawuono. Kavuli ma en japuonjre ma Mount Kenya University bende ne ondhi gi jomoko ang'wen manomo wengegi e kar dak mangong'. Anyuola mar Peter Muteti mane ondhi e gwenge mag Uthiru tarik 21 dwe mokadho bende oyango ni owe thuolo makmana ni pod en kod dang'ni mar paro. Muteti ne ondhi e kar dak ma Uthiru gi jomoko ang'wen ma ok ong'e mane osoe nyamburko moro kendo lal kode bang' yudo ote moko mabuogo ngimane. Bang' keto tipo jatend piny e mbui, tipo mane oduogo rucho oko. Runi Kibet mane ondhi kanyakla kod owadgi Kibet Bull owe thuolo kata kamano kia kama owadgi Kibet Bull nitiere. Huma mar Kibet Bull nolandore e mbui to kano keo machienglo moko mag kwedo jatend piny William Ruto e mbui. Rawere ang'wen go we thuolo tok doho golo chik mondo mi owe thuolo rawere 6 mano ondhi kendo nyiso Inspector General mar obila Douglas Kanja mondo mi ochwalgi e doho jumane. Mage timore bang' jatend piny Kenya William Ruto e limbe mare kaunti ma Homa Bay wacho ne piny owacho biro chungo ndicho mar rawere kata kamano ne okwajo jonyuol mondo mi one nyithindgi obedo kod luor. Na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Bang'o thuolo rawere ang'wen go, riwruoge makino ratich oganda dwaro mondo mi we thuolo rawere ariyo ma odong' mapok oyudi motol ne ng'anyo mano chan bagi tich ariyo makiny. Mokwom jod bura ma Kenya